jiwacho no shida enaga kar counting kod telling and ahinya especially presidential kata telling ok berga to mogik enaga kar announcement ka declaring ni nikech kata na video jomoko kacho ni en yemi bro lande ok wonego wayie ni ng'at milando cha ye more important than no yien wago kura yo maler o tallying kod counting lando onego bed no low record kaka ji ogo kura maber kaka ji otimo tallying counting maber etc. To go kura ng'enyne en ga peaceful ng'enyne lakini nitie kwende moko be ma ne waneno kaka observers ne wan kata observers kata agents ma presidential candidate ne waneno kwende moko maji no watch no odhi dala nikech no bedo transferred nitie gik ma kichego kati kod IBC no timo ne gi transfer voters ma eji jo Kenya mang'eny mono winjo koro kwende moko ne nitie kod shida lakini shida mogik ahinya won en ga kar announcement kar telling kod announcement kai mi neno ka kwende moko kura mar mege Raila giri kawo timi ruto or kura mege Raila bedo suppressed etc. Koro kar declaration ka rach ka transmission technology no onego bed en gima konyo